maricho manengo gi oheo milion 6.5 maende gimake kinde apedha e Nam Lolwe. Chenro no dhi nyime counties duto moloro Nam Lolwe ka gitiyo machiegni gi migepe moko mag piny owacho mamalo kod tend wedhe kata beach management units BMU. Kagitwak bang' tayo kata mach e kiluwago, jalup jatend chenro e migao matayo weche lupe alwora ma Nyanza Josephine Okoth olero ni gidhi nyime gi timo apedha kaka achiel kuom yore mag kungo rech e Nam Lolwe. Kinde bende nochiwo siem ne jolupo mapok ondikre e bwo chenro manyien mag jolupo kod weg yedhe. Nolero ni nok mar weche mbui kata tudruok manyasani en achiel kuom midhiero mag kale jiwo chenro mag ndikruok ne jogo ma jolupo kaachiel gi weg yedhe e Nam Lolwe, kendo kawo thuolono mar jiwo jolupo mondo mi oti machiegni gi tend wedhe e wach mar ndikruok. Gin jok manok oluwo chik. Wabo donjo negi kaka joketho. Waluongo ni criminal offense. Manyiso ni kata gitimo ketho kuom sirkal gi kuom jopiny. Koro ka wasedonjo negi to ka oyud ni gin gi ketho to ibro charge gi kalure gi kaka court oneno. We are doing proper sensitization and proper coordination with all our agencies, the National Police Service, the Kenya Fishery Service, the Kenya Coast Guards, and all the county governments. They are all aware of this particular process. Gimokwongo nyaka ibed ni bedo registered gi a beach management unit. Giduto te gintere in those institutions. Aito mar ariyo, kisebedo registered ibedo vetted. In ng'ama nadi? Because wang'e ni e nam ka nitie joma undu mang'eny. Jomoko nitie mapondo ka matimo gik maricho. Koro the beach management unit chair gi team mare gigoyi musasa mondo ng'e ni ng'ama nadi. Kiber then inyalo kwayo. Gibo yie ni miwa list ikwayo. To kisekwayo to koro inyalo dhi e mbui iketo details magi to ichulo.